oke mana mos siling 5, siling 3. Nang'o mino konyal dok nyaka e nengo makamano. Atemo lose. Aparo ni nengo gik moko kosechako dhi malo tek ahinya mondo gidog piny nikech garama mar dak kata mar ngima bende dhi malo, uchumi bende dongo. Omiyo gibiro dok piny to ok mang'eny, mana matin. To nitiere gigo manyiso ni wan akere keke marach. Kisomo gazet ma kawuono wachonwa ni kambi maloso yedhe machalo kaka Augmentin, mwamuonyo sasa ma wiwa barowani, odaro we loso yath Kenya ka GlaxoSmithKline dar dhi e piny machielo nikech nengo mar ohala gi bech cost mar loso gik ma gilosogo ni malo maingo pinje moko. Mae manyiso ni wakoro wakawo tich wadaro thurwa ka watero piny machielo. Mano otudore gi nengo mar garama miwinjo japiny wacho to ang'o miyo bech gigi dhi adhiya malo to koduogo to koro ondesre mana matin koduogo piny. Aparo ni nikech iwacho ka wachako chenro ni uchumi mar Kenya dongo. Kaka uchumi medo dongo e kaka bech gik moko be gradually medo dongo. Nikech gima ne inyalo ng'iewo gi siling 5 kata siling 10 nyoro, koro kawuono kata bang' higni moko 5 iyudo ka koro mondo mi iyude itiyo gi